Oyimore nyakora moge jwang kamora mora maintiere geno ni neno wa e yo makare kabende jopuonje ka achiel kod jotij mag mbalariany wacho ni podi kaluwore ni ne gitemo kata gisebedo ka gitwak gi sirikal mak mana nyaka midhiambo ma kawuono ng'anyo no pod dhi nyime omiyo nyiso ni jopuonjre pod biro medo rito. Bende pod waketo ni nyong'ong kaluwore koda weche mag yiero e piny libamba ma Tanzania. Odiochieng' mar ariyo ng'anyo odhi nyime kabende ji ng'ur kotenore koda yiero manotim odiochieng' manyoro kabende koro weche mathoth pod timore wabiro miyi achiel kachiel ote kachiel koda weche ma wantiere godo kotenore koda yiero madhi nyime e piny libamba ma Tanzania. Nyakora mogi wantiere koda weche mamoko wang'iane weche ma wamiyo pek. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Jodito mag ODM omedo sero jatend piny William Ruto, jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo dogi e ODM. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Jopuonj mag mbalariany oniano ni ok gichung' ng'anyo margi masani odonjo odiochienge mar 44 ka geno nitie ni winjruok kidek bedo e kindgi gi sirikal. Ng'anyo e piny Tanzania odonjo odiochienge mar ariyo ewi ng'ur motenore gi yiero manyo bagi nyoro ka skunde ohala kod chenro mamoko obedo kod ng'ikruok. Nyakoromogi namba marote machuo kenari adek auchiel nono kao kamano bende yudwa e mbui mopogore mag oganda. Wayudore kanyo achiel kachiel e mbui mar YouTube, e mbui mar Facebook, yudwa e mbui mar X, mbui mar TikTok achiel kod mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni ng'anyo mar jopuonjo kod jotije mbalariany nyalo rumo machiegni kalore gi twak ma osebedo e kind riwruogego kod telo mar migawo mar somo. Jagoro maduong' mar Uwasu Constantine Wasonga e romo margi ma kawuono oyango ni sirikal oyie mar chulo gopgi mar bilion 7.9 e kidienje ariyo. Giromo kod joga gi odhiambo ma kawuono mar twak ka giyie ma kod paroni. Kaka Judith Omondi lero ma bire kinde ma jopuonjre moko bende kawuono oriwore e ng'anyoni. Twak mar riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany nyalo nyuolo lemo bang' piny owacho yie lorie yath manyicha gi idho. Kaluwore kod jagoro maduong' mar Uwasu Constantine Wasonga, sirikal koro yie chulo gi gopegi maromo silings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Kata kamano gikoni nyaka gilos kod jogegi ka oyie kod paroni kapok giyango rumo mar ng'anyo. You know, initially they wanted to pay this in 3 phases. We have narrowed down to 2 phases. We are going to consult our members, and the government is also going to consult. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Motelo network mar riwruogegi kawuono jopuonjre mbalariany ma opogore pachoka odhi e ndara mar sundo piny owacho mondo bek tol kendo chop dwaro mar jopuonj kod jotije mag mbalariany. Help fund ambayo tuliweza kupatiwa imeweza imekaa covered, tumekaa tukitumia, lakini sasa masomo iendelee. Education is not a token. Now, when we resume back, tunataka help ingine. When the government, you are failing us. It is very shameful that watoto wenu wako abroad wanasoma and here we are suffering. They deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? They also have parents to pay school fees for. Actually, I'm a son of a lecturer. My father is a lecturer from Maseno University. So if he's not paid, how do you want me to survive here in Nakuru? Wasonga kata kamano kwayo jopuonjregi mondo bed gi kwe kendo we ng'anyo kod singo mar ni gibiro doki e klas machiegni. But for the students, there's no need for you to go to the road to destroy Kenyans' property.
Stay calm. Wasiwe na wasiwasi. Tukiweza kupewa nafasi, tutasuluhisha mgomo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sasa hivi, mgomo bado waendelea. Ng'anyo mari rugegi kawuono ni odiochieng' mar 44 kendo bang' romo makiny piny biro ng'eyo poni ng'anyo rumo kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nya Judith Omondi nyiso ni jopuonjre koro nyaka ket geno jomano osedhi dala nyalo chako paro poni jopuonj oduoge skul mar mondo michani duogi. Awinjo ka jopuonjre wacho ni biro nuogi helb. Biro bedo matek mbele ka kamano wadhi nyime kama ji 5 kamoting'o apisa madongo e kar thieth mar ji giwegi ma oyugis kod apisas mamoko mag SHA ochwele do ewi mibadhi mar shillings milion 17.5. Achijego gin Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ngasira kod Arc Prime Medical Clinic Oyugis Limited itudo gi ketho mar kwalo omenda mag SHA. Chiwo lipode mag miriambo mag thieth e kind ketho mamoko 8. Achijego tamore ketho kado chiko gi chulo omenda ma aching' mar nus milion ng'ato ka ng'ato kata rambon ma shillings 100,800. Achich Elijah Washira bende ochik chope doho tarik 11 mar dwe manyien. So the fourth accused person to appear before the court for purposes of plea taking on 11th of November this year, when the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense. Each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person each. Doho mochung'ne weche jotich ochungo kepo mar obila e pachoka kagikone duol mochung'ne weche obila National Police Service Commission onge kod teko e bwo chik mar tayo kepo mar obila e pachoka. Jal buche doho mar jotich Helen Wasilwa ka ng'ado burano yango ni tij kao, tiego, tayo chenro kod riembo obila moro amora e tich en ting' mar duol mochung'ne tij obila mano National Police Service kende ma ok commission ochung'ne chenro mag obila. Ng'ato makamano koro owito oko milome mar kepo mar obila mane olandi kod jakom mar NPSC Peter Lelei kendo manyiso ni kepo mar obila koro ochungi gi e thuolone. 159 of 19 September 2025 as unconstitutional and constitutional for violating Articles 24, 238 2D, 239 1C, 243 and 245 4C of the Constitution. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. In terms of cost, there will be no order of cost, and that is the judgment of the court. Wadhi nyime gi wechegi kama bende jatend piny William Ruto ochwalo agenda mar telo mare kaunti ma Kakamega kama ogoyo debe ne lek mare mar laro komno kendo e yiero mar 2027. Ka oloso elime mare ma ochako mar ndalo 4 e kaunti no, Ruto medo puoyo mosenindo Raila Odinga kaka jal mane ojiwo achiel mar oganda jo Kenya ka okalo kuom ne keto winjruok kode. Ruto bende ogoyo debe ne jachung' mar UDA laro kom od bura ma Malava David Ndakwa. Serikali ya kitaifa na serikali ya county kupitia ile program ya National Equipment Program tutaweka hapa equipment ya milioni 150. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Kwa sababu matibabu ni mambo matatu. Matibabu namba 1 ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Waulize nyinyi watu wa hapa Malava.
Yani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale Yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, early in the morning. Wamepotea. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One time kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Kamano bende kukuma duond bura mar Jubilee oyango mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kaka jalno madhi ting'o bandera mar laro kom jatend piny e yiero mar 2027. Koyango mano bang' romo mar jotelo madito mag duond burano e boma ma Nairobi, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni olando bende ni Matiang'i oyier kaka jalup ogaye mar duond bura mar Jubilee. As NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. On top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. And even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party. Jalup ogaye mar ODM Simba Arati ojo jatend piny William Ruto kod Kalonzo Musyoka mondo riwre gi duond bura mar ODM motel ne yiero mar 2027. Arati wacho ni mano e yo kende mar nyiso luor mar gine ogaye machon mar ODM mosenindo Raila Odinga. Kaka jafo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Arati okwedo paro moko ni ODM dhi barore. E kinde romo kod jokanyo mag duond bura mar ODM mauke kaunti ma Nairobi, Arati oweyo dhod thuolo ne jatend piny William Ruto mar duogo kendo duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Kama ukweli mlikuwa mnaheshimu baba na mlilia yeye vile mlilia yeye, kuja katika chama cha ODM, ndiposa baba mahali yuko atasema hawa watu ukweli walikuwa wananipenda kufanya chama cha ODM kuongoza 2027. Arati mane uten kod jaod bura ma Makadara George Aladwa kod nyawadgi mar Waraka TJ Kajwang' okawo chung' motegno ni ODM en nama taro kendo auche matindo ema nyalo riwore kode. Chama cha ODM ni kama bahari Hindi. Bahari Hindi haiwezi geuka ingie katika mto Tana ama ingie katika mto Athi ama mito ile ndogo ndogo. Sisi ni bahari Hindi. Kila mto unaingia wapi? Bahari Hindi. Chama cha ODM lazima kibaki kwa bahari Hindi. Kwa hivyo hivi vyama zingine, wale ndugu zetu ambao mko katika mnaamua kwa opposition, tumekuwa opposition kwa muda. Kwa sasa tumeamua wengine wabaki opposition, sisi tutatengeneza serikali. Arati bende onyiso William Ruto ni nyaka oikore mar pimo teko mage kod jochung' mamoko mag ODM oni odhi laro tend piny kod otiko mar ODM e yiero mabiro. Mheshimiwa William Ruto alikuwa mwanzilishi wa chama. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwanzilishi wa chama. Kalonzo walikuwa pamoja na baba. Nikasema kama ninyi mnaheshimu baba, kujeni hapo kwa chama. Hatuwezi kupeana ticket direct. Tutapambana kwa chama hapa mpaka tupate mnana atasimamisha. Jotelogo bende onyonore ni ODM biro mana siro lwedo jogo madhi chung' kod otiko mar ODM e kombe duto mag telo e kaunti ma Nairobi. And I want to indicate that all elective posts
especially this Nairobi. If you want to be the governor, you must be in ODM. If you want to be a senator of Nairobi, you must remain to be in what? ODM. Hata urais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kufika 2027 tutasimamisha our candidate kama chama cha ODM. Mabiro bang' weche moko fuong'ore ni ODM nyalo dhi siro lwedo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e yiero maduong' mabiro. Sisi hatuko tayari kwenda kwa maandamano yale walipitisha kwa Central Committee. Kwanza tunasema tumeendorse mambo ya party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga. Kama Nairobi nataka kuona mikono. Arati osingo mar neno ni ODM okawo thoth kombe mag telo e kaunti ma Nairobi e yiero maduong' mabiro, ka bende girwako gwelo mar Dr. Oburu Oginga ka ogai makojolo mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Mano bende lipot matero wayo mokwongo. Chenro en marang'ich welo aneno ka ote omolo ka Ramogi. Ang'o momiyo Wasonga is not clear? Mara wane strike, mara waonge strike. Samuel Okech Nyamaji. Samuel ng'anyo mar lecturers pod dhi nyime. Mane gima Wasonga wacho dhiamo makawuono, makamana wacho ni gini e twak kod sirikal. Poni twak makamano nyago limo gibiro lando ka ng'anyo rumo. Gi thuolo ni jotije mbalariany pod nie ng'anyo. Ramogi TV lera ahinya Egerton University kendo waneno news maler e Student Center kaka onagi ma Egerton wanool gi ng'anyo mar lecturers. Sani koro wasetieko helb, koro gima wadwaro ni gimedwa kendo. Ma Shadrack Ogara Comrade, Egerton University. Amor maneno habari mara ng'ichwelo sani Ramogi kende Onyango Guya kani Nyamaroka Koguta. Amor kaka ukelonu habari an Bishop Omondi Otiche mar gemo nyinyore. Akwayo ni nyathina Julia Koth hayo maber katimo penj Alwor Mix hayo maber. Erokamano ahinya nyako Ramogi. Rero news kantire wang'ilongo kadem mosna jawda min Lovet Ann Clinton mar wang'ilongo kadem. Ramogi Kelly Osumba ka Kindu Bay. Hassan Suluhu oketho demokrasia e piny mar Tanzania. Erokamano ahinya nyako Ramogi. An Bruce Jomo from Ongadi Riat Kajulu. Aworo monj manyoro no kajirani Benson Anyie Obola mar Geta. Ok ioro oteno e yo makare nyako Ramogi. Kwayo mondo mi med mana kete e Ramogi TV. Pod wantiere koda weche manyien ma waikonu kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Machiegni kenyro Nyakaramogi, sirikand kaunti ma Homa Bay komakore gi jokanyo mamoko e sekta mar thieth osedayanga masinde manyasani mag timo bero e tuoche mag ich e kar od thieth maduong' ma Homa Bay. Kaka Ali Abich lero, okang'no en mar medo jiwo chal thieth e kaunti no. Masindego matimo bere tuoche mopogore mag ich mane oketie kar od thieth maduong' ma Homa Bay geto kelo yot ne jotuo mane kod chandruok mopogore ich, to dwaro bero makende kaluwore ni masindego ni kod teko mar timo bero e yor lony manyasani ka opore kod kit bero mithoro tim ne jotuo ka ibaro igi mamiyo jotuo moko budho kapok ochango tok timo negi bero. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane oloso kinde mane osidha yanga chak tich masindego eko ne okoni masindego biro kelo yot ne jotuo mane kod chandruok e tuoche mag ich to dwaro bero makende kendo dhi tieko wach mar jotuo law chenro gi ute thieth mantie oko mar kaunti ni. When you have a full operation, your quality of life goes down. When you have a laparoscopy, you can go home within a day and your quality of life also is maintained, and this is a service that we have here today. We've also commissioned, and we're going to retain here, the endoscopy tower machine, and this is a service for which we refer our people to Kisumu and other places. Gavana Wanga ni okoni biro mag masindego en achiel kuom chenro ma sirikande nigo mar konyo e bero sekta mar thieth, kendo masindego bende ni kod teko mar golo dwoko mapiyo tuoche machendo e ich. Ma en achiel kuom yore mwadwa berogo thieth ma wan-go. Nwayudo osiptal ma Homa Bay ka en level 4 facility, kawuono en level 5. Level 5 tiende ni thieth be nyaka lure gi mano. Waseketo CT scan kae, MRI nitie kae, services mag oncology kata mag cancer, thieth mag cancer be sani dhi mbele. Bende wan gi equipment museneno kata mashinde museneno ma ne waonge go chien. To masinde go nyalo yudo duoko kaluwore gi tuo mane ing'ato. Kaka ng'ama nigi tuo mar ulcers, hapa ni ulcers ong'ere kabisa. Inyalo timne investigation kata mana pimno mayudi tuo ma en go kaka noneno cha. E theater kae bende waneno wan gi machine manyasani matimo surgery moko chuno ni koro ok bari kakibaro ji choncha, but koro itimo gimiluongo ni keyhole surgery, kata ni koro itucho mana buche moko matindo i tinyalo timni surgery sano to kata ko timni go kinyi tidhi adhiya dala. Konyo ji nikech koro cost mar bedo e hospital kuom ndalo mathoth koro onge. Ne giloso kinde mabende chenro mar timo bero manono e tuoche mopogore ne dhi nyime od thieth maduong' ma Homa Bay mane obagi kod migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod migepe mamoko ma bende osebedo ka siro sekta mar thieth. Jolony mawuok Rotary Club ma bende notelo e chenro no ne okone dwaro nitie mondo sirikal ochop ir jopiny e kor gwenge ma tieko midhiero kaachiel kod tuoche moko ma osebedo ka chando jopiny. Wariwore gi partners mopogore opogore kaka Gwala Closures East Africa, Surgical Society of Kenya, Society for the Blind, and a number of volunteers who are surgeons, medical officers, nurses that felt it was important to come mondo wakony sirikal konyo jopiny. To wamedo kwayo all other county governments ni Rotary clubs are out to support. Koro gimbe gichiwre kembe mopogore opogore mondo jowa ogandawa ma ok nyal afford
the kind of surgeries matimore sani mwatimo free of charge, onge gimichulo ichajo ng'ato kata achiel mondo wakony oganda mang'eny mawuotho gi tuoche mopogore opogore e gwenge duto mar pinywa ma Kenya. My message to the government would be to prioritize health and also communicate to the residents, especially things like SHA, but also in terms of support, we need the government to also invest. So when it comes to investing, such comes when we bring together 70 medics to come to a county hospital. We also need that kind of support because we also train students. We use this opportunity to also train the manpower in hospitals. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kodhi e kaunti ma Migori ni migao mar thieth e kaunti no oko to kod riwruok mar Fred Hollows dhi nyime kod chenro mar kedo kod tuo chiero kata cataract ma en achiel kuom tuoche makelo kethruok mar wang'. E weche no jogo mantiere kod chiero e wengegi itimonegi bero. Jojo manigi lerno. Chenro ni mar bero mar golo chiero e wang' babed achiel kuom tuochego ma itudo kod kethruok mag wang'. Bire kin malipot no mar rapid avoidable blindness assessment mariga magare ko pare kod ariyo yango ni atamalo 2.4 mago gande county ma Migori ok nyal neno. Kwan ni malo ka ipimo kod kwan jogo eko mok nyal neno piny Kenya mangima mena tamalo 0.4. Nyaka sane jolony weche go mag thieth mag wang' dhi nyime kod timo bero mag wang' ne jogo mantie kod chiero chenro chudo mare kod timo kod kumano mar thieth mar SHA. Kuom each and every wang' motim ne bero shachulo siling 33,600. Then nitiere pesa machiendo ma begi chagi chulo ka ng'ato jatuono nyaka ninde hospital. Nancy Awin men jalony thiedho wang' wane gisebedo ka giyudo kwan mamalo mag oganda mantie kod chiero e wengegi. Koni nitiere gi tuo mar tigo, ibo yudo ni seche ma idwa ni mondo ineni neno iro. Ok idwa ni nen maber. Ini ma cataracts magi ok osebedo maber. Maybe pok otegno maber to wanyiso ni gibro duogo maybe bang' dweche 6 kata bang' higa. Bro once ni waseng'eyo ni ma oromo mondo gole to wagole. Oganda mawuok e konde mopogore opogore kaunti ma Migori mantie kod chiero wengegi ne otimnegi bero e bwo chedoni e hospital maduong' ma Migori level 4. Sebedo gi chandruok mar cataract ni kuom higni mang'eny nochakre pani 2018 molosna wang'a koka cham kogol kod cataract no kane okoro kanyal neno ngima kare koka chich be nochakore e be nachaka dhi kode nyaka koro sani gikni be koro chako dinore. Apisa ma ochung'ne tuochego mok gam kata non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wacho ni higa mag 2014 kwan ji maromo 4,500 ne otimnegi bero mang' yudogi kod chiero e wengegi kono bende osemedore e higani. E higani mar 2015 kwan ji maromo 6,000 mantie kod tuono mar chiero osetimnegi bero e kaunti ma Migori. Exercise ni en gima wasebedo kwatimo for the past 3 months gi collaboration marwa ma wan go gi Fred Hollows Foundation ma watime Migori County Referral Hospital ka gi Rongo Sub County Hospital. Olik wache pontie kwan ji mathoth e kaunti ma Migori mok nen nikech chiero manie wengegi tok ging'eyo ni nyalo thiedhgi. Gima duong' kabisa Migori County en county mar agriculture, en agricultural county gi mining county ma ka wang'i ok ti to onge kaka inyalo yudo kony malong'o. So that is why we are prioritizing mondo mi ji oyud kony mar bero mar cataract. Bedo mar chiero wang' osetudi kod tuoche mopogore opogore ma oting'o tuono mar sukari kod mamoko. Achiel kuom gi en tuo mar sukari kod tuo mar allergy. Kopo ni othiedhi gi kod yedhe moko kaka steroid for a very long time kuom muda malach, ibo yudo ni chako bedo gi tuo mar cataract. Migao mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gintie kod masinde ma oting'o mago ma ong'ere kaka laser machine kaachiel kod fundas ma bende koro osekonyogi e thiedho tuo mar wang' e kaunti ma Migori. This is the only machine within the southern Nyanza region. There are only 5 of them in this country in a public health facilities. We have a capability in terms of specialists. Currently we have one ophthalmologist, a consultant. We have 5 clinical officers trained in ophthalmology. Current financial year, for example,
We have allocated 3 million for commodities to help us run the I unit. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wuoth mar jipange na Viusasa odonjo odiochienge mar ariyo e kaunti ma Kiambu. Viusasa komakore gi Royal Media Services omedo limo gwengego kaka yo mar hingo higni 8 nyaka ne chake. Kawuono gilimo Githurai, Gatundu, Kiamwangi, Mangu nyaka Ruiru. Jora mag Viusasa kod Royal Media Services ne owuok oko mar neno jolendo maggi. Veronica Mudhoni mawuok Ruiru ne obedo jaloch mar Sh50,000 e piem mar jipange na Viusasa. La kwanza ni kufurahia sana kwa vile Viusasa imekuja huku ikiwa na Nolo TV na Citizen. Vile nimeona watu wameparticipate hapa, they are serious. Nafikiri wanalenga ile 2 million na ni kujaribu bahati. Leo tuna mshindi kutoka Ruiru ambaye tumempatia cheki yake ya 50,000. People are really participating. We are excited to meet them, meet our fans. We know the creative industry is the biggest industry currently worldwide, so we really do want to grow this industry even within the mashinani area. Nyakromoga choko kwa uyo machielo otenika anlawi wuod Adore Anrinya neno chenro yo makare to atimo mosne Jackie Masa kuom tho mar jaode. Ramogi an Betty ka an Likoni akwa ni thiona giduto matimo penj Nyasayo parigi mar ariyo akwayo mondo nagi mondo gimak tich gi lwetgi ariyo mine eteko magwengero kamano kuom ote mari. Ramogi TV an Chris awinjo Ramogi TV eyo maler. Ramogi an Tabu mar Jusaka an Barulengo akwa joki PLC Mabondo nigi bimondo gi Will Paul mar stima ma olungore e witat James Akondo ene laini mwa Karemo Division mondo omed rido arita kwe mano kwayo marikanyo Tabu. Ramogi ler ma solo kawuok Rongo nyaka Ramogi waringo wadhedu kama ten kikidhi mabor wadogi weche mag tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get Thank You, Lord. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Machiegni paw tuke boma Nairobi biro bedo weg pacho e tuke mag laro simbo mar Afrika e basketball dwe manyien. Tukego gin mag Women Basketball League Zone D kod the Road to BAL Elite Tournament. Jagoro mar Kenya Basketball Federation Angela Luchivia owacho ni tuke mag wakeinigo dhi kelo kanyakla timbe aboro magin kaachiel gi KPA ma Kenya kod Zitech University. Tugono dhi bedo kind tarik 9 dwe manyien nyaka tarik 15. To tuke mag Road to BAL dhi kelo kanyakla timbe 16 e kind tarik 18 nyaka 23 dwe manyien. Today, Kenya Basketball Federation is really excited to announce that we will be hosting 2 major premier championships coming up in November. The Women Basketball League Africa qualifiers for Group D, which is Zone 5 teams, as well as the Road to BAL Elite 16 in Nairobi. So as Kenya Basketball Federation, we are very excited to have these 2 championships being hosted in Kenya, because this just affirms the fact that FIBA Africa has confidence in Kenya as a host, as well as a growing basketball hub. In terms of lessons learned after the last BAL, I think we had a difficult time integrating some of the players that we brought in. I think we attempted to change play styles a little bit, which I think in some of these short-term training scenarios can be a bit difficult. So I think the main thing is I think we want to just stay true to our own kind of team identity, both offensively and defensively. I think we've also really tried to work hard to do a lot of research on the players that we've brought in. Nyakromogi mano kelewe giko mar weche manyien mag ang'ichwelo e thuolo mane mantiere godo in mikaw thuolo mari mar bedo kod weche ni wadoko ni yiero kamano wanane kendo weche manyien mago imore en saa 1:34 nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Yudo madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko